Bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako, Seneta ma Nandi Samson Cherargei dwaro mondo ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ochiw luor ne jatend piny Kenya William Ruto. Kane oloso e alam e kar chungo bura ma Chesumei, Cherargei oseyo Odinga kuom dok e weche mag yiero moyango ni ne oserumo ka koro piny owacho onego mi thuolo mar tiyo ne oganda. Oseyo okang' mar dwaro kawo okang' ne jood bura mag ODM mane owendo jatend piny Kenya e kar jot mare koyango ni kar jot mar jatend piny Kenya en kar jotelo duto to kod oganda ma bende ni thuolo mar limo sa asaya. William Ruto is the president for all Kenyans who voted for him or who did not vote for him. And therefore, it is only fair that you allow members of parliament from any political party to meet the president, because State House is a public office. It is not a private entity. I want to ask my brother Raila Odinga, you are a statesman. Can you stop these things of undermining the will of Kenyans? Because the votes of Kenya is the voice of God, and the Kenyans voted for the benefit of our republic. So, wewe zunguka Kenya mzima uende mpaka wapi, lakini I want to assure you William Ruto is not a person you can intimidate or blackmail. He will transform Kenyans. And we are aware that wewe uko na Masanbalat na Tobias. William Ruto hatasikia maneno yako, ataendelea kufanya kazi kwa ajili ya watu ya Kenya. Na tunajua hii mambo ya IEBC wanasema. IEBC, we passed the law, me and Mheshimiwa in parliament. Let the selection of IEBC commissioners ongoing, regardless of the IPPG that they are trying to push, because we are moving away.